wageno ni atua ibiro kawnegi kaluwore gi sheria mar Kenya. Chiemo pod wan gi mamoko kendo wadhi timo chenro mar pogo gi kendo. Waseng'eyo yomyom manobedo mokwal magi kendo yomyom go wasedino ma ok wadhi yudo kwelo machielo. Gima daher wacho en ni jok ma obedo affected gi gin bende gin mag national government or county government kende. Wakwayo ni ka wanyalo yudo joma nyalo konyowa gi chiemo ahinya from the national government mondo wabed gi kod chiemo mang'eny, nikech jogo ma oyudo hinyruok kaluwore go oula gin jok mang'eny, kendo chiemo ma pod wadong' godo kwa biro rie round mar ariyo mar pogo gi samoro ok nyal romo. Erokamano ahinya nikech Caleb aneno ka sa dhi ng'ado wan mar mondo mi jowetewa mamoko mar mondo mbi olosi. Wach ni mogik samoro resruok machal nade ma bende sirikal kaunti ma Migori chiwo, nikech naneno ka Red Cross bende ochiwo namba. Akedo un bende un gi namba ma ne jogo eko ma bende samoro nitiere kuonde ma giyude masira mapoya. Chutho kinde ma koth chwe. Wan gi namba 07 222 34 765 0722 234765. Ma en namba ma kigoyo sa asaya to ibro yudo kony, kendo ofisas wa bro ringo kanyo makel kony e seche mowinjore. Erokamano ahinya Caleb. Geno marwa ni nyikwa Ramogi Ajwang' ahinya modak e kaunti ma Migori yudo namba 0722 234 765. Ugo namba mar mondo mi uyud konyruok ahinya kaluwore kod midhiero ma ikelo gi oula.